Ramogi TV Moheyo nus mar jopuonjre mag gred mar auchiel e pacho ka ok nyal somo malong'o, mano buk mar kizungu mar gred mar 3. Midhiero ni omako skunde mag piny owacho ahinya ka ipimo gi skunde mag ji giwegi. Ma kaluwore kod lipod riwruok mok mar piny owacho marango somo mong'ere kaka Usawa Agenda mane ogol e boma ma Nairobi, kaka Judith Omondi lero. Lipodno bende oyango ni kaunti ma Ogoro kaluwore kod kwan mamalo mar nyithindo somo malong'o osewacho nyithindo manie grade mar yango maber somo mag grade mar 3. Koro mondo timre kama environment me onego bed gi ma ji nyalo wene ok somo, to wechego onego bedi ka skunde nyaka bed gi pi ma nyithindo modho, kata ma nyithindo logo, kata to gi choche ma nyithindo dhiye, to gi chiemo malong'o, to gi classes mabeyo. Usawa Agenda bende oyango e nonrogi ni kwan mar jopuonjre ma owe skul omedore e higa mar 2023 ka ipimo kod higa mar 2021. Kaluo kaunti ma Siaya otelo e kwan mar jopuonjre ma ok dhi e skul. Homa Bay kod Kisumu to ni malo kod kwan jopuonjre ma dhi e skul. Gima duong' ma jonyuol koni omiyo thoth jopuonjre we somo en nengo mar somo kaluwore gi chudo ma gitimo ne jopuonj ma ondiki kod boards mag skul. The issue of school dropping out is a major problem, and the main problem is because of the school fees. We are saying that parents are poor, they cannot afford school fees. And therefore in Kenya, at present, we want the issue of school fees to be re-examined so that these children who are dropping out of school because of that should be taken care of. E somo mag CBC, bende ripod ni yango ni nitie rem ahinya to mag chwalo somo e skunde mag primary duto manie pachoka. Atamalo 23 kende man kod kuonde timo nonro mag science, mine laboratories. The challenge that we have is to pause and ask ourselves the question, what steps have we missed? And how can we retrace our steps? Because it is very urgent that we retrace our steps. We have missed steps that we shouldn't have missed, and we need to retrace our steps. Because with every passing day, the future of millions of young Kenyans is being compromised, and with them, the future of the country. Judith Omondi, Ramogi TV.